Komachielo en ni rawera Kihara Gachagua maen kanyendo wuod owadgi ogayi duond buch siasa mar DCP manendo Geoffrey Rigathi Gachagua koro dwaro mar mondo mi doho ochako nono kendo ng'eto mar higni maromo 20 mabende ne okume godo higni go eko maok tin 4 ma okalo ka ochiwo ywak mare nyim doho odiochieng' ma kawuono oyango ni ne otwe kanyendo kaluwore ni ne otamore mar miyo Gachagua obok go eko mag wuon mare manendo mosenindo Nderetu Gachagua mabende ne en gavana e kaunti onogo Manyeri. Maendi koro miyo ne odonje kanyendo koda ketho nendo mar kuo koda ng'enge mabende nong'adne buch twech higni maromo 20 ka odwaro mar mondo mi doho onon kanyendo bura mabende koro ne ong'adne ma ibiro e kinde ma osebedi ka iseyo Rigathi Gachagua kuom ne kawo mwandu owadgi mane owito ngimane kaachiel bende koda ne loko dwaro kata wil mare e kinde ma owadgi onogo ne ochiegni tho e piny endo mar Ingreza ka ouso mwandu mage kaachiel bende koda sando anyuonde. Prayer to the court to hear my mitigation. The second one is about the period that I have been in custody. Yes, mitigation to take into account the period. Which is from the date of arrest to the period that I have already served. So I'm therefore seeking leniency from this court to consider. When were you arrested? In 12th of May 2015. Arrested on 12th May 2015. 2015. Yes. And you were convicted when? In 2019. 2019. Yes, so there was a period. That was by the lower court. Yes, so there was Do a you period. remember when the High Court had your appeal? Yeah, I have it indicated. I have it indicated in the application. Yes. Your appeal was heard by the late Justice Ogambo and a judgment delivered on 24th of May 2022. You confirm? Yes. But that was after retrial. Did you appeal against this decision by Judge Ogambo? Yes, I did. Confirm, is the appeal number E039 of 2023, the appeal to the Court of Appeal? Huh? Okay. To your recollection. The trial court by Senior Principal Magistrate Leonard Ochoa.